ni o akanye to no joma ketho agenda maber ma ji nyalo wuoyieni en jotelo. Nikech koro ka chwanyara gi prof kar mondo awacha ni an agere nikech chwanyruokwa kora lokora kane baba gore ni cost of living unyalo paro prof ni in e Kenya maandamano moe mogik mogo baba gi bunde koa pipeline mani lich molote ko ng'ado Mombasa road ubiro kama koro giwuok gi koni mondo gidonj Jogo road ne en mar cost of living. Sama no wagore ne maandamano no joma koro telo mbele sana ma en jalup ker machon Gachagua gi joma akocha ne giwacho ni joluo chendo, ne giwacho ni joluo kodwa loko sirikal, ne giwacho ni maandamano ema joluo ka joluo loko sirikal to riti ni adi abich mondo lok sirikal ang'o yor kura. Ang'o ma koro lokore sana ma gino oginya rito higni abich mondo gilok kura. Tang'o me kwa uwe gini to onge agenda nikech ngene kana wani maandamano marwa nyaka ng'e tofauti gi Trevor. Marwa hashtag ne nang'o reject finance bill. Makata kene di space nwa taja gik ma finance bill temo no maricho teni nyalo neno ni this was a clear agenda magi ma ok bere finance bill. To machielo ni en ma loko loch. En a soft coup indirectly. Ma jomoko dwa tiyo go mondo kanyi winjo kisomo bui sani iwacho ni Ruto kariek to ere gi Raila to biro yudo kwe. Koro kar wanda mana mondo Ruto pogre gi Raila koso wanda mana ma. Koro kata ka baba wacho ni sabasaba no wacho maber ni sabasaba no ok en gima ne timo national. Ne en gima ne dhi ji ne dhi kamano chake mene kam kunye mene ji dhi tiparo go the struggle of that time. To en koro loke gima inyaka ne dongi migike ni prof mbitelo no nisenjo sabasaba Kirinyaga nisenjo sabasaba Laikipia gigitimore te nikech kori wacho ni joluo ichianie serikal to serikal ma wantie malongo ambo kane en mane waor koro amwani kwe nyeni sije moko mzungu wacho ni ko kinyalo gogi to riwri kodgi. If you can't beat them join them. Yes. To prof ingeni tire wacho moro mabe wasego mbaka ne ka endi mar lokruok monego bedi nyaka koro wang'e ni to en thuolo marom nade gimomiyo chunge wacho no nikech